Live chenro mari mar kuku mar wach chieng ma kawuono ni wadwa go mbaka wach thor mar wach ni ma seche moko isebudho ne ahinya to samoro nyalo penjo ni ang'o momiyo mairi gima nyaka ne wago mbaka kawuono ni eri. Wapenj penjo moro kane idongo kane tin le adi mane dak godo e kor gweng' kanyo to ne gintiere nam kata kwan nero maromo nadi, guogi ma samoro ne nyalo dak godo, dhok mane nitiere to molo chutho punda mano wanyalo dhi godo yawo kata wanyalo dhi monom godo pi mane bedo kaka ginero mano dak godo maber. Kudo chieng ma kawuono ni gisechopo kanye, an awuon kana dongo punda ne thoth malich mokalo, lema mokaka guogi be nitiere mang'eny ahinya gweng'. To kawuono ni inyalo ko guok moro e ndara, inyalo ka punda moro bende chwade tho kamoro kata mana ngima gi bende kuket e yo nero makare. Mane momiyo kane awuotho tawinjo kanitiere riwruok moro kata jomoko mangima mar punda giketo mbele ahinya, takoni maeri nyaka gibiti pachiel kende piny Lolwe TV nikech gini en maro mondo mi gigo mbaka e dak koda gi le e miero gi kuond ma wantiere. Molo chutho nyinga en Harun Otieno, wendo na kaonere live migosi Calvins Otieno e chenro eri mar Kuku Mar Wach. Machiegni migosi Calvins, idhe nade? Adhe maber. Happy New Year. Happy New Year. Asali bende kobido wacho ni wagoto oko mosre manyalo de chande. Aneno. Ntiere maber. Antie maber. Calvins in wuod kanye? An wuod Asembo Konyango. Yes. Ya dalawa en dala Kodindo kanyo. Dala Kodindo. Asembo Konyango mano East Asembo Ward, East Asembo location. Exactly. Nye kamoni Papoterre. Ang'e Papoterre. Abedha. Abedha ng'e. Kamoro ni Ndaro Kago. Ndaro Kago ng'e kabisa. Okay. Gimo miya penji kuonde gi eki. Chon kane wadongo kane watindo, inongo ka le mani dak godo ne thoth ahinya. Nyeno ka dala achiel, nyeno ka nitiere guogi ne nitiere diek manopidh kar kaeri, nitiere rombe mane nitiere dhok bende, nitiere nyaka punda bende. To ka ing'iyo tinongo ka kaka ndalo medo dhi, wabedo gi guok e dala nikech weche gi eki mag arita kwe marwa, to nitiere le moro ma olal kendo koro bedo maonge, leneri mar punda. Kama ichung'e in jaduong' mokwongo mi thuolo mar wacho ni ng'awa titimo ang'o, kore ka penjo to kama ichung'e ang'o miyo ngimani kineno punda to in mana ng'at manyalo golo lweny gi ng'ato ka sando punda jaduong'. In kare. Ya imiyo thuolo ma introduction chako kendo donge. An Calvins Otieno. Ya dalawa en Asembo Konyango. Ya East Asembo. Koro an Kisumo kae atiyo gi migawo miluongo ni Stipa. Stipa ni wan gi programs mopogore opogore. Wan gi orito ngima mwaluongo ni CBHF. Wan gi livelihood programs mawatimo trainings mag pidho le mana kaka iwacho. Wan gi peace initiative mar irito kwe gwenge man wantie Kenya kae. Kaka kuma wagoye tong' gi jolang'o yo Nandi kocha cha wane watiyo tijno kono. At the same time wan gi Kalro Climate Smart Agriculture ma watiyogo pogo kodhi ne jo pur. Koro wawe moko gi eki chieng ma bro wuoye moko gi eki nyaka miya manyok matiendero. Koro wago mbaka e wach ng'eri mar pith mar le. Ang'o momiyo le lich ni ahinya jaduong'? Kachake le in general. Yes. Le in general. En gima lich na ahinya. En gima nyaka wakete consideration. Kaka wan dhano ma wan kaini. Science wacho ni wambe wan le. Donge. To wambe wan gi mahitaji wa ma naka wayudi. Donge. Kaka ot, korka chiemo, korka yweyo, mago mahitaji ma wan nyaka wayudi kaka dhano. Ma ji tiyogo kinyi pile pile mondo wa ensure ni gigo wan go. To le mana kaka wambe wan le ka ma wang'e ni ma wadak go kaka punda, wuok, rombo, gimbe gin gi mahitaji gi. They have to be well taken care of. Gido Kisumu. Donge. Koro ka welfare kanyo mar le, I am there as an advocate mar punda. In jakedo ne ratiro mar le mar punda. Ng'ato biro penjo ni ang'o momiyo ni iwe guogi, iweyo samoro rombe, iweyo diek ni tibiro mondo ni ke ratiro mar punda jaduong'. Bende gima osegatimore nyaka nene pok awinjo ng'at moro ma owuok madhi gi oboke na mane ndana ni ne ratiro mar punda. Owinjo ga mano jaked ratiro mar oganda jaduong'. Yes. Campaign mar punda ni en gima osebet katimore. And nochakore Naivasha. Iluongo ni holo mar okak. Koso holo mar okak in the Rift Valley. Ne wan gi wendwa ma wahero kabisa moa piny mar China.
gikelo dongruok mang'eny e Kenya kae kabisa. To achiel kuom dongruok mane gikelo gi, dongruok gi nobiro gi iluongo ni midhiero. And ne gichako nikech nitie yath ma gigolo e pien, gihero tiyo gi traditional medicine sana. Koro nitie yath mane gifwenyo ni ginyalo golo e pien punda. Koro ne gichako manyo punde kuma ginyalo yude. To ka ne gipiyo Kenya ka, sama gitimo dongruok gini, to gifwenyo ni Kenya nigi punde. Giyawo slaughterhouses in Naivasha, moko ni Turkana, moko ni Lolwe, magiyang'e punde, to giwe ring'o, giwe nyaka chogo kanyo, to pien ema gidhigo pinygi mar China. To gidhi gigolo yadhgi e pien no. Ne gichako matin, yes. Lakini kaka pesa medore, e kaka gimedo expand. Ma population mar punda osebet ka reduce Naivasha kono, gidonjo Central, gikadho gichopo Turkana, sani koro wakedo kodgi mondo kik gichop e pinywa mar Luo ka. Because population mar punda would reduce, kendo ji wacho ni by 2023, data wacho ni by 2023, which is 2 years to come, kokwa tang, to okwabibet gi punda. Ini ng'ama tin, maeri gima ne ochopo kumi, michako bedo ratiro mar punda, koso nung'iye e yor monu bende koro gima kisungu ni strategizing yourself, putting yourself in a strategic place, maka pono ni yuto moro nitiere, te yudo ni timo ginieri. Advocacy mar animal en gima wawach ni remba. Anya paro kata kana tin, ne nitie guok mana hero sana. To guogni jokwoye nobiro monege, and I really cried. And I have a lot of pets, nyaka sani pod an gi lee madakgo. Momiyo en passion manie chunya. To kana donje migawo mar stipa, yes. Kaka chenro mana luongo mang'eny sama ne wachako ka. Waero ga gimoro ma dho Kisungu luongo ni integration. Waero integrate our projects. Koro ka ne watimo weche mag livelihood programs, ne wafwenyo from the community members ni we have poultry ndio, wapidho gwen, wapidho dhok, to sama watimo pithni, nitie lee moro bathe kanyo miluongo ni punda. Mas ndalo ma piny nigi oro, to punda ni en modhi sombo pi kokele dala ka, ma kendo pigni emidhi olne dhiang' e besen undo modhi. Nitie gima ne wacho momako dhoga ahinya, seche miwacho ni punde ne iyang'o punde titieko giniri. Iwacho ni pok odonjo gwenge ma Kaluo, to an wegi kwang'iyo gwang' manyalo ng'iyo go gwang' maoko. Neno ka kun mane wadonge, kata kuom ranyisi dala wan ntiere gi punde karibu 5-6 kane wadonga tin. Sani ere kata achiel onge, king'iyo gweng' non ka gionge. Nosechop ma ngima mar lee nosechande gwenge ma Kaluo, koso konene pok ochopo jidong. Yes, the China to pok ochopo na big scale koni. Pok gichopo yo ma oyarre koni. But gimomiyo that population reduce e gweng'wa ma Koluo koni. Animal welfare, rit mar lee, o focus e lee ma ogole chiemo, ma wiji owil gi lee ma konyowa e tich. Koro yudo kata ka ng'ato luongo daktari, yes, mar jamni, to biro to thiedho dhiang', to thiedho diel, to kata punda ka tuo nigi kidonda moro ma tol nogwaro sama no oting'o pi, te no weya kamano. Koro yudo ka welfare mar punda ni, yes, o reduce. To kako reduce ni, yes, kaka punda, wondo kako yud kako nyalo romo gi wadgi, wondo giyud kata nyathi moro, wondo med population onge. Kako yud kaka onyalo survive, nikech adhola moyudogi, tuoche moyudogi, to thiedhgi onge. Koro yudo ka tho bedo mang'eny. Ma tiani China to pok ochopo koni kabisa. yes. Lakini kaka warito lewa e pinywa mar Luo ka, lee mar punda ni ose contribute kabisa to the reduction of Lee mar punda ni kende mosehinyore mopogre gi lee moko. Atani kang'iyo korka population mar lee, Yes. to king'iyo lee makelo chiemo, iyudo ka numbers gi to increase. Lakini king'iyo lee makonyowa kata punda, wawach ni punda strategically, nikech punda no
ema sani hinya kabisa. En omula kabisa. Lakini akia kata ka wuok be nitie kaka numbers reduce ya matieni katambe mane ajali mugadala ndalogo ni yudo kane wan kata gi guogi abich kama. Lakini sani to yudo ka guok en achiel no. Koro neno korka welfare koni e kuma king'iyo kwan nero mar punde kokalo e jurok nero gi kuma ne wantiere chon chande. Inyalo wacho ni statistics maru wacho ni punde osehinyore percentage marom nade? Hold that thought. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach, migosi Calvins Otieno go kode mbaka kairi. En thor mar wach maseche moko ok uwinjire ni ahinya, kata kamano chuno mondo miwago e mbaka. Wanyalo go mbaka weche mag uchumi, wanyalo go mbaka weche mag siasa, weche mag biya kachiel to koda kaka dhano dak. Ndire sector chiel ma wiwo sewil go na ahinya dak koda gi gik mamoko ma Nyasaye nowe lweto. Diche makauno ni wamenyo dak koda gi lenero mar punda, ang'omiyo kwan mar gisedok chien chieng machielo binobro go mbaka gi le ma ini wuon ihero nero. Be ing'eyo ni piny mar China nofwenyo ni nitiere yath moro ma igole pien no ero mar punda. Mano miyo punde mang'eny ne yang'o e kar dak nero mana Nakuru kachiel kod kuonde mamoko, to ring'o ne iweyo, chokegi ne iweyo, to pien kende mane gidhi godo mondo gidhi gikaw yath ma gidwaro no ero. Sama gine timore noweyo wakanye kaka piny mar Kenya, to noweyo wakanye kaka piny nero mar Luo. Nyinga en Haron Otieno. Kikigole tipo niri malo tipo nikech oduogo weche mathoth mokalo kachiel to koda gi lek nero mantiere manyime mar le ma malo chutho le niri mar punda. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach wago mbaka weche gi mag dak koda kagile molo chutho weche makawoni atire kod jalony kendo jalero makelo ne ratiro mar le molo chutho ratiro nero mar le mar punda. Yes, mana kaka iwinjo nero migosi Calvins Otieno gima no kapenye ni to en wuoy matin kama niri ang'o mane okete mane ke ratiro nero mar punda. Migosi Collins weyo sama na penje ni to ka ing'iyo giminyalo wacho ni kwan no ero terms of data kata statistics wantiere kar kanye? Kuma wantie sani ok en kuma ber. Yes. En kuma ber but ok ber ahinya. Yeah. King'iyo kwan mar punda sani, punda sani king'iyo kuonde ma gintie Nyanza ka, tiyudo ka en Nyakach, Seme ka, to Rarieda be nitie population, to Bondo ga Lagos Songa. Lakini kuonde mamoko gi tiyudo ka kendo kwan is very low. Ang'o momiyo gima duong' machalo ka organization maun nyalo bedo ni punda ukete maino maru na seche mana timo ikruok mar chero niri anong'o ni untiere koda gi project moro mang'iyo ngima mar punda wuon. En project mane utime nade, utime kanje duong'? Yeah, project ni en gimobedo integrated. Wang'iyo advocacy ma en gorwok gi wach mar yang'o punda masani timore. Kendo mana kaka nawache, jo matimo tijni pok gichopo e yo ma duong' sana Nyanza koni, but gisedonjo. Nitie jo mabiro gi loche un matimo gini ripo kuchopo Nyanza ka? Jo mayang'o punda, the slaughterhouses. Yes. Ang'o miyo punde wa orumo? Punde wa karumo. Yes. One of the factor and that slaughtering matimre Naivasha. Nitie jo mabiro gi loche iluongo ni cartels. Yes. Enyo ni cartels. Magin iyudo ka gin jorotenge ka. Nyaka punda ka bente cartel. Nyaka punda ka nje cartel. Yes. Magina jorotenge kaka wan gi, gin jo Kenya kaka wan gi, lakini gisefwenyo ni punda ni idware Naivasha. Koro gibiro koni, gibiro gi loche, gichopo kata Seme, gichoko punde e bei mapiny nikech ng'ata wuon punda ni ng'eni pod okia value mar punda ni kabisa. Koro okawo punda gi bei mayot, okete lori to tere Naivasha. That is one contributor. Yes. Another contributor en welfare. Mana kaka ne wacho arita mare. Ka kirito ngima mar punda. Ineno. Iyudo ka ng'ato mana kaka na wacho daktari biro thiedho jamni to punda to kong'i to punda niga dhola moneno to jamni mobiro thiedho to pod odo manyo tuo ne mondi. Koro project ma un godo utime kanye tang'o mi utime kuonde ka jok ma nego punda to pok ochopo gwenge ma Kaluo? Aaron, joma nego punda osechopo e gweng' ma Kaluo. Okay. Chopo ema pok gichopo in that big way mana kaka gitime Naivasha. But chopo to gisechopo.
Ma gima watimo it is iluongo ni proactive. We are being active, stopping them. Mondo kik gichop e yo ma kaka gichope. Udwa geng'o gima joluno go ngero ni geng'o ber molo thiedho. Geng'o ber molo thiedho. Okay. Ineno. To wageng'e late nikech chopo to ne gisechopo. Yes. But pod wageng'o mondo kik gichop ka. Ineno. Yes. Koro utime kuonde magi? Watime Nyakach. Watime Seme. Watime Bondo. Ema ng'ato biro penjo duo nikech kawaloso wach mar midhiero mar le. In general kata male mar punda niri en gima ne ng'eny ana wuon kadhi sikul wanyalo mondo kugwen modho ompi gi punda joma moko bende ma samoro neno chenro niri ang'o miyo unyalo yiero kuonde adek kende mondo mi utime to ujwang'o kuonde moko okay kuonde moko to kwajwang'o kaka Stipa tiyo in 6 counties watiyo Kisumu, watiyo Homa Bay, watiyo Siaya, watiyo Busia, watiyo Bungoma, watiyo nyaka Narok. To kuondegi watimo projects mopogore opogore. To sama watimo projects mopogore opogore ni wa insert wach punda ni kumora mora mwatie. Lakini moskum ngadi. Midhiero mar punda omako Nyanza te koso kwa mako Nyanza te. Omako Nyanza te? Yes. But koro kalure koro ka project ginyalo mawano. Okay. Ne wang'iyo kuonde ma wanyalo chope ma wa sensitize intensively. Nwang'iyo kuma wanyalo approach maber ma yud output maber. Okay. Koro okay. Ne wang'iyo kuma wanyalo yudo kwan mar punda maber. Mondo wa specify punde ma gwenge man punda ng'enye ni gini kik chope ineno. Koro Nyanza kairi punda ng'eny Nyakach. Punda ng'eny Seme to gi punda ng'eny Bondo. Bondo. Okay, Nyanza kairi punda ng'eny Nyakach, Seme kachiel koda gi Bondo. Ago mbaka kairi janeno mar Lolwe TV weche go eko mag rito lege kuma dak kod in iwuon nyalo neno kodwa ni kane wachako chien kacha chande ne wan kar kanye piny ok bed mana piny minyalo go e siasa kende gi dongruok moko mathoth to kata kamano nyaka wang'in to le ma bende mano dak kodo to chande kachiel koda weche go eko bende moko mag pur bende seche moko nyaka go to to wan kar kanye kaka Uganda Luo kaka Onagi. Jaduong' ng'ato biro penjo ni ang'o ma usetime nyaka chop sani iri mnyalo wacho ni kane wachako kama kae nyaka chop sani iri magi mwasetimo achievements ma ugid magi jaduong'. Achievements magwa thoth. Wach punda ni ne wachake higa 2019 to ne wachake gi Nyakach mana kuonde ma otie mana luongo Nyakach, Seme gi Bondo. To ne wadonjo gimoro miluongo ni community entry. Kaki donjo ne jopiny. Entry point. Yes, entry point. Ne wachako gi administration mano jomochung' ne sirkal e gwenge ma wan gi. Wawacho ne gi wachni magimbe they were surprised. Mana kaka ng'e ni joneno moko are really surprised. They were really surprised ni gini dhi nyime. From that point konyruok kodwa gi jo sirkal. Yes. Nokonyowa ma wadonjo koro kuom weg punde hie. Makoro weg punde hie no waromo kodgi wawacho ne gi wachni wa sensitize gi wang'iso gi value mar donkey kaka punda nigi value. Wang'iso gi kaka punda osekonyo e gwenge mamoko kaka punda tiyo to wang'iso gi shida mokel gi yang mar punda matimore kuonde matimore gi. Ng'amo nego beni seyo seche ma ngima mar pundo bedo marach dhano katho to china rite kwe mar sirkal. Guogi me gwendara wanyalo wacho ni jok mariembo maricho seche ba ngima mar punda bedo manyap iseyo jarit punda ng'at mopidho punda sirkal koso iseyo ng'ajedo iseyo wuon punda mkwongo nikech mano mwandu ne. Yes. Kendo ene mong'e kaka mwandu ne no konye maber to onego rite maber. Mar ariyo iseyo sirkal moyie mondo gini timre. Do sirkal to no se achieve ma migosi Peter Munya. Yes. Ndalo no notelo ne agriculture. Yeah, no ban this sort of thing. It is something that it is banned. But gima pod dhi mbele the grassroots level. Kamo kayiera kodine kama ne wacho ni punda ne yango to cham yuako osegabero ni Naivasha kada Nakuru nyalo chami gimoro amora kidhine ni chamo ringo choma. King'iyo kamera ne reter losana gi ng'at moro matin ma samoro neni to okokaw ngima le kaka ngima gimoro. King'iyo kamera ntiere jaduong'. Okay, punda ichamo. Nitie joma chamo punda Naivasha kata Luo ka nitie joma chamo punda. Lakini rate miyang'o go punda ni kata uptake ne modhiga e bucha it is minimal.
iyudo ka thoth moyang' dong' oko, iwe bungu kanyo, o tope bungu kanyo, lakini matin emikawo to nikech joma chame tok ng'eny ahinya. Koro losna gi ng'at mochayo ngima le manene Lolwe TV sani jaduong'. Ng'at mochayo ngima le manene sani. Yes. Gima nego ng'e mokwongo, wate kata dhano wan le. Mana kaka imbi ritri in iwuon, e kaka negi rit le midakgo. Nikech gima wayudo kuom le konyo ngimawa ma wadakgo sani ni. Kata joma biro yang'o le mar punda ni, gibiro yang'e nikech nitie kony ma giyudogo kuome. To sama wamiye moyang'o go ni, to wambe kony ma le ni ne kelonwa. Koro wawito kony ni ne ng'at machielo. To mano bomiyo kwan mar punda dok piny, kendo ganda mobiro in the next 2 years bokoso le mar punda manyalo konyogi dhi kata Nitiere ng'at maneni sani eri, to neno punda kotwe kul dalane kacha chande. Uoro ni kara gini reni mana gima lich ma arone nyalo manyo jalony moro ne bigo godo mbaki wach niri. Inyalo loso gi ng'ano sani eri, ng'at mopidho punda to kong'eyo ni en gi mwandu kata gold moro mane dalane kacha chande jaduong'. King'iyo kamera katero. Baba kata mama, in ma in gi punda ni, in gi le manyalo konyi kabisa. Ndalo sechopo ma dhano nyaka tigi transport timo gimoro amora. To in ma in gi punda ni, inyalo loso ne punda ni kata mkokoteni misombgo pi, mok inyiew fuel, ok inyiew anything, ok itimone kata service. Lum kende mochamo, to kotuo to yath kende michuoye. In gi mwandu. Ang' napenji gimoro ni king'iye in terms of yuto, ng'ama pidho punda nigi pesa? Yes. Pesa That our statistics show that ng'ama tiyo gi punda in a commercial way, makata nigi mkokoteni, yudo approximately at least 11,000. Ang' nigir mkokoteni kanyi jaduong', ma ine mini ng'at manigi mkokoteni midwa dhiro, kata bed Bondo kata bed Kisumu. Mkokoteni mokongo kidhire punda ema ywaye dong inibet kanyo gi kubni gi kumitere pi, punda ema ywaye. To kaka konde communities ma watiyogo, kaka watiyo gi Migwena, wan gi a very strong group there miluongo ni Punda Nyalo self-help group. Kanyo kin gi punda tin gi mkokoteni, inyalo sombo pi miyudgo pesa. Manyiso ni ng'at mowuok e school sani kata mana kijana ma chako pur, onyalo go kwano mar chako timo pith mar punda. Exactly. Mobed gi gimoro. Mobed gi gimoro maber, nikech kata punda sani nyalo puro. Nitie kwer molos ma punda manyalo puro go. Yuto ok en mana pur achiel kende, manero mar gwen ma samoro waringa mondo modho atim tinyisa ni kata ng'at nero motieko skul madwa timo hande moro, niwach nero mar punda bende nyalo hala nero maber minyalo chako timo bende chop godo kamoro. Wach mari mogik ma samoro ka penji kaka jalony e weche gi mag le mag pith, molo chutho kaka jakel ne ratiro mar le, to molo chutho be ratiro nero mar le mar punda. Wach mo ka penji king'iyo kamera ne tir ka watieko jaduong'. Wach mango akwa sirikal, obed county, obed central government mar Kenya, wach mar punda ni wang'iye gi wang' mopogore. Wawene no punda ka le manono nikech ng'enywa ok chame. Le ni konyo mathoth. Korka transport okonyo. Korka yuto okonyo. It is a humble animal. En le ma be nigi iluongo ni hardcore. En le ma hardcore. Kata wuondo mak tuo, it is very hard. Wuondo tuo ga e piny, it is very hard. Koro sirikal weg punda wang'iuru punda ni e wang' mopogore. Chon kanadongo ni tiri buk ma iluongo ni TKK Omolo Punda Nyawira, ne en siganero mane mit ahinya kanyero. Nokwang'e ni chieng' moro achiel nyalo biro bedo ne pundego eko bedo maonge. Ne wacho mondo wakelni gavana e chenro neri, ne wakelo ni gavana mano bedo kare. Josiasa opogore opogore ni kwa mondo wakelni, ne wakelo mobedo kare. Jolony geko makolo weche matimore ne wiluongo mano bedo ni kare. Kawuono ni bende wakelo ni jalno ero matudore koda gi weche geko mag le live. Migosi Collins Otieno kwayo mara nabiro chaka doga kwaye kendo ubiro chako dogo puonje ji wach moro machielo kendo kuyiena nobiro biro kar kairi kolungi le moro machielo inyalo biro puonje do Calvin Otieno nyabiro ka saa. Ero kama live nyinga en Harun Otieno elo kamera
mand mara migosi Elishafan kaachiel koda gi camera lady mara nyadendi Sophie to kod senior most producer Babel, head of technical. Erokamano ahinya ijudo te moneno chenro ni molo chutho kuom kede tipo mari malolo ti bang' nyire machokende chenro machielo biro kare kikubai to nikech omit mopogore nikech wan Lolwe TV achiel kende pinyo nagi mineno Kenya ka achiel kod pinje maoko. Nyinga en Haron Otieno, bedo gotieno maber.